Erokamano nyako Ramogi. Thuolo mane warito koro chopo. Ma en buch jopiny biro ni tich adek ka tich adek. E seche mwayudo weche manyien ka watieko ni to wadonje buch jopiny. An Kailo Trevor Ombija. Nyako Ramogi kawuono ni to Ruoth Nyasaye omiwa wendo ma bende wuok e e osuri mar tat oganda. Kech kae kama oganda sore to ing'ade rieko. Wendo ni wuok e osuri mar tat oganda Nyakwar Ramogi nikech en ruodh goro mar duol mar jodong Luo bade ma Nairobi ka. Kendo wadwa go kode mbaka ni to ting' mar jodongo en mane. Weche osebedo ka kikore Nyakwar Ramogi kendo nyaka kawuono achiel kuom weche manyien ma wasomo kata mwakeloni en ni Moko kuom oganda mawuok Mombasa koni wach manyo owuok e dho Ker Odungi Randa ok ni kare ne gin. Kowacho ka giwacho ni chal ka gima onyiso ni ochung' kamoro. An ka kod ruodh Goro Nyakwar Ramogi mondo wang'e ni to ei dwaro ma ochuogo Duol mar jodong Luo ni, ang'o gini manitie? Gin kanye ma ginyalo chope to ginyalo wuoyo e yo machalo nade? Ote maggi chopo ne ji e yo machalo nade? Ting' margi en mane? Ahinya to ne riwruok mar oganda kod ywayo kwe mar piny kod bende siemo jok ma samoro nyalo bet ni obalo kata gineno ka gima ok oluwore kod dwaro hie mar juok piny kata juok oganda. Machiegni, nyinga en George Bati. An ka kod wendona Jaduong' Peter Ahago ma osedonjo ka. Jaduong' Peter, amosi ni oimore kendo machiegni. Oimre ahinya George. Amor. Abende amor. Kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Gineni kendo gichiko itgi e yo makare mar winjo wach mowuok kuomi. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie kendo uwinjowa ka uchiko itu e twak ma kawuononi mar mondo wachiwie yo maber mar ogandawa kod waduoke penjo moko mabe osebedo ka chando ogandawa ka wan e boma mar Nairobi ka e bwo osuri mar riwruok mar oganda Luo kata Luo Council of Elders. Yeah. Erokamano ahinya. Nyaka gie thuoloni Weche nitie mathoth ahinya. In ruodh goro kendo ng'e ni jagoro en ng'ama kano mwandu mathoth ahinya mag riwruok motelo negi. Ang'o minyalo wacho e duol mar jodong oganda Luo king'iyo andika mag gik mag mise manoloso duol mar jodong oganda Luo? Ang'o gini manitie? Mise mane maduong' muchungo? Nikech aluongo ni un osuri mar tado ma umo oganda kendo nyiso oganda ni kae kama owinjo bed ni wachokore to kwawuok ma e dhoot to ma dirisha to ma e rangach to ma e tok pacho Nyakrundu to ma e gima owinjo bed ni watimo kaka oganda. Luo Council of Elders kata riwruok mar oganda Luo en bura mane ochakre chon, ok en gima nyien. Kochakre gi Luo Union to nitie gimomiyo ne ochake gi ker mokwongo mar Luo Jaramogi Oginga Odinga ma nyaka sani koro wan gi ker mar ochiko ma en Odungi Randa. Weche osebedo mang'eny kendo kaluwre kod chike, en bura man gi chikege kendo en bura man gi jotende kendo en bura ma nitie gima onego bed ni otimo. Ang'o geri monego bed ni Luo Council of Elders kata riwruok mar oganda Luo timo? Riwruok mar oganda Luo en bura machiwo guidance ne ogandawa kata Luo community. Guidance e yore mage? E weche mag rito piny, kata weche mag politics, weche mag loso mwandu, weche mag chiwo puonj, weche mag dak achana, weche mag luoro lwar, weche mag timo liswa kata lamo Nyasaye. Koro uh, jodong Luo kata uh, riwruok mar oganda Luo gichiwo guidance ei weche mawachogo. Mm -hmm. Koro nyaka sani nitie weche mang'eny to kendo ng'eny ji pod ok ong'eyoga ni gini tich maduong' monego bed ni otiyo gin kaka mage. Koro koso ng'eyono omiyo ogandawa osebedo ka balo ka ok ging'e ni gini nyalo bedo ka chiwo kony maduong' kabisa. Achiel kuom gima iwacho ma bende apani ichako godo ni chiwo yo e yore mag telo. Kamano. Gayo wach, chiwo lai ni mae kama owinjo bed ni waluwo. To telo ni itude gi weche mag siasa, chung' mar piny mar siasa kata chung' mar oganda e yore mag siasa. Dipo ni kae kama pek bedie ahinya. Ang'o mamiyo pek bedo ka? Dipo ni duol mar jodongo ema ok osechiwo yo gi bidhruok makende ma samoro ji neno ni mae bidhruok mar oganda koso en ni koro ok owinjo bed ni uh, ng'ato wacho ni adwa ni utim kama kaluwore kod pogruok mosenyisore e weche mag siasa. E, mago ema jomoko paro ni ok onego bed ni iwacho kamano to onego wachi. Achako kacha kawacho ni uh, chiwo yo kata siemo yo moganda onego bed ni luwo kaluwore kod weche mag rito piny ma e siasa kata politics. Wang'eyo maber ni kaka oganda Luo nitie gima iluongo ni piny owacho ma wagombi kata gombowa osebetie ni to wabende kaka joluo dwabedie e piny owacho nikech nitie gik mabecho sana mabiro kaluwore kod bet ei piny owacho. To piny owacho iloso kode political party ema loso piny owacho. Wan kaka oganda Luo kuom ndalo mang'eny kabisa jotendwa nitiere kaka manyocha osewewa Raila Amolo Odinga mane en patron mar Luo Council of Elders kata riwruok mar oganda Luo ne en jatelo mar party. Koro party ni ne wang'eyo ni kapo ni Nyasaye oyie olos piny owacho to wan kaka oganda Luo ne wadhi mor ni wan ei ang'o? Ei piny owacho. Koro kae ema gwenyruok betie mang'eny kabisa kod koso ng'eyo nikech piny owacho nyaka los mana gi party. Wan kaka joluo ok dwa wuogi ni kawuono wadwa loso piny owacho kok waluwo yo miloso go piny owacho. Mae ema koro chuno kerwa marwa chiwo guidance kaka oganda Luo mondo mi wabed e piny owacho komedo wacho nyaka ni nyo patron marwa Nyasaye nyo omayowago to ne en kod party to party ni pod nitie nyaka sani to lek mar party ni en ni mondo olos piny owacho mondo waduto te wabed e piny owacho. Jatelo moro amora kata mana e dala ka nyithindo owang'o i baba ma en gima ok onego bed ni uweyo timre ni koro i jaduong' kata i jatelo wang'. Ka sama i jatelo wang' samoro onyalo wacho wach ma bang'e kuduogo ung'iye to uneno ni jatelo ni nowuoyo marach to nitiere gimomiyo ne onyalo wuok bowach wach moro ma samoro nyithindo neno ni baba owacho marach. Koro ker bende nowuoyo chien kacha bochiwo ranyisi kendo siemo yo kowacho ni adwaro ni uluw party leader mar ODM to kod jakom mar ODM nikech wang'eyo duto te kaka oganda Luo tinwa ema onge ei party mar ODM kendo iwacho ni party mar ODM ni ng'enyne wang'e ni okawo nyaka Garissa nyaka Mombasa ok joluo kende but ng'enywa kaka oganda Luo wan jo ODM. Ma emomiyo ker nyo chung' wacho wach manyo owachono ma ok odhi maber gi oganda moko to koro wadwaro mana ni mondo wabed gi winjruok. Samoro kane ok odonjoni maber to walalre alala wago mbaka to wayudo ni onego bed kama kata kamano e kaka nyo owache to kara koro wawinje. Noneno ni kapo ni wabet kamoro achiel nikech riwruok e teko mano e motto wa. Riwruok e teko sinani e lweny. Kwabet kamoro achiel to wanyalo yudo yo mayot kabisa ma wabet go e piny owacho ma wayud dongruok ma piny owacho kelo. Jaduong' Ahago, king'iyo gima ne ker owacho, nowacho ni jomoko neno ka gima ne owuoyo gi ich wang'. Joma katiba uni samoro nitie gima koro imiyo ni mae gima owinjo bed ni telo maduong' mar ker timo. Nitie kama owacho ni siemo oganda nikech chal ka gima owacho ni siemo ka itimo marach to koro kata mana e pacho inyalo siemi. Ma ne en siemo oganda koso ne en ich wang' manyiso ji ni ok adwaru koni manyiso kata ni ok odwar duond bura machielo kata ng'ato ang'ata mane oko mag ka odwaro joma siro jatend piny William Ruto. Gi pachi wuon ok ni iwuoyone kata ni idwa wacho wach moro e loye nikech en ker. Ok awuone to bende ok da wach gimopogre gi gima ang'e ni ker ne wacho nikech asebedo kode atiyo e buore kendo asomo pache. Ker siemo ji nitie kendo dhano nyaka siem to mano be tije mar siemo siemo wang'wa siemo wang' oganda morito kapo ni dhi e yo moneno ni ok nyal bedo maber. Wang'eyo ni nitie gimiluongo ni democracy nosekel nosebiro. Ma be iwacho ni nokel gi jaluo. Ma be iwacho ni nokel gi jaluo kendo party leader mar ODM marwa manyo Nyasaye omayowa ema nokelo. Koro nitiere riwruoge mag kata party nyalo bedo mang'eny to kata in bende ing'e ang'eya ni ma to ok dilos piny owacho mwadwa ni wabedie ni. To nitiere jomoko bende mawuok ong'eyo ang'eya maber ni ma e to ok yo monego oluw. Koro nyaka chop e kama koro bende isieme wang' ni ooyo, luwuru mana ka. Nowacho nochiwo direction. To mano ema nokoni ni direction madwa namiu en ma. Mano e gima ne ker owacho. To owacho bende ni joma ok dwa winjo wachne, osiem, os, nosiemo ji. To siem ni ne biro kaluwore kaka ng'eyo ker, ich wang' nitie. Ker nyaka yie wang' nikech oganda wa chien kacha iseneno kaka gik moko timre. Iseneno kaka oganda wa wuoyo. Iseneno kaka oganda wa ibolo abola wach. To kaka ogai, ker no en kaka ogai be. Nyaka koro ogawa. Otiyo tije mar gayo ji. Kech ka gik moko ok odhi kare, to be pod ibo penje ni to ker ni. Eto kara tije en ang'o? Pod wan wawegi wabiro penjo penjo aina no. Pogruok oseneno e kindu, en adieri koso miriambo? Kaluwore kod gik moko mineno ka, maneno, mineno ka timore. Nairobi ka, moko kuom jomoko iwacho ni nyo osiro achiel kuom josiasa, mamoko bende wacho ni wan kanyo ni waonge. Ang'o momiyo ma timore? Ka e duol mar jodongo kata put mar jodongo magi timore, dipo ni hero pesa odonjo ei apudni, koso ang'o matimore? Nikech mano be gima owach gi jo Mombasa. En ang'o matimore ruodh goro ma Nairobi ka mondo iwach nikech kama in e ruodh goro ni ema nyo iwacho ni pogruok owuoke. Ya moko nyo osiro achiel kuom jasiasa, ma bende moko bende kwero ni a wato macha to nok en mar jodongo. Ne kare ne gin mar ng'a gini ka ok en mar jodongo. Ya, erokamano. Wang'eyo ni ei riwruok mar jodongo ka, Nairobi ka, wan gi jok madongo adier mosedak Nairobi kendo gin jok ma ne gitimo, waluongo ni seasonal politicians. Gisebedo ka gitimo siasa ndalo gi duto te. Koro ei riwruok mar oganda Luo ni, gintie, gin jodongo, to ng'e ni ma en kapango. Ging'iyo ni to dang' gidag nang'o, ochul ode nang'o, ochiem nang'o, nyithindo odhi skul nang'o, to jaduong' dala be ing'e ni pod ok odhi. Opportunity moro amora mowuok monyalo yudo e otonglo moro matin, oneno ni mae nyaka odhi otimre nade, odhi okaw akawa. Koro oganda wa kata yawa bende tiyo kodgi nikech nitie jok minyalo tigo to weyo riwruok badhi tim gimopogre gi kaka onego bed ni gitimo. Koro mano nyo otimre to otimre ok gi wan, an donge a ruodh goro, wantie gi jakomwa Tom Odongo to kod officials mamoko ne ok oneno kuro. To members wa ma watiyogo ma wang'eyo nyo odhi otimo sithono. To mano en samoro onge kaka di ga ng'ato nikech owuok e ode, in inene mana e TV kotimo gimotimono to ikia ni to ng'ani ochako nang'o. Sitho nigi procedure. Sitho nitiere gi protocols miluwo mondo eka osith. Ok iwuog awuoga tidhi, kata mana ng'ama isidho nyaka iduog ipenjri en to sithani. Eto mokwongo ng'ama sidha, to ng'ama sidhani, eto ere kaka en gi qualifications mag sidho ng'ato. Ker Odongo Iranda tiyo gi joge kaka koro wantiere Nairobi ka. Kapok osidhi ng'ato ang'ata, nikech mano sitho ni ofise, to omiyo omiyo jok ma onego bed ni sitho thuolo mar dhi sidho ng'ato e kiwango midwa no osidhe. Koro isidhi kaka ng'a mokwongo, to in ng'a, titimoni gimiluongo ni assessment. Bang'e ni in midwa ni osidhi ni iromo sitho. To ker ema golo authority to wacho ne ruodh ogai gi jok motiyogo ogaini ma gitiyogo to dhi to sitho. To kod instruments of power misidhogo ng'ato. Ok diwuog awuoga, in idhi e Masai Market, idhi inyiewo orengo moro mar dhiang' moro manotho kamoro mibende ikia gire, tidhi ikawo to gigi ok tim kamano. Okay, instrument mag power, katiba mar jodong Luo wacho ni ng'a mowinjo bed ni bedo kode, instruments mag power. Kuom ranyisi kaka Nairobi ka untie, kata Kaluo, kata bedeu mamoko, ng'a mowinjo bed ni kano instruments mag power manyiso gweth mar oganda gi juogi mar piny mar oganda. Mago koro idhigo tiwacho ni ma koro juok piny kata juok oganda oyie ni mondo otim kama kaluwore kod duol mar jodong Luo. Wan gogai Nairobi ka mosesidhi ma osemi thuolo mar sidho ng'ata ng'ata. To pod kapok osidho ng'ata ng'ata pod nyaka oyud authority kowuok kuom jotende headquarters ofafa ni to ng'ama isidho ni isitho e kiwango mane nikech waseneno joma sidho nyaka chief sidho nyaka sitho tinde en ena gimoro machalo achala gir tugo koro ok en gima diwuog awuoga e odi tidhi sitho en gima wawacho gi dholuo ni juogi spiritual koro ng'at misidhono nyaka obe obed ni to isidhe e kiwango mane kata kidienji mane odwaro bedo ang'o en ng'ama osetimo ang'o en ng'a koro nitiere moko machalo achala tuk nyithindo koro wabe waneno gi anena kaka uneno gi Utime ang'o? Kama nyiso ni pogruok nitiere nyaka e jodongo ka minyalo tim gimoro ka ok uriworu e paro. Ma nyiso ote mane ne jopiny. To udwa time ang'o kata ka magi nosetimore? Gin okenge mage mudwa ni mondo ukaw? Tayari kamoro kamoro nitiere chike omiyo wan kod katiba ma waluwo mwatiyogo. Ng'at moketho katiba nitie kum. Richo ka richo nigi kum mare kamoro amora. Koro kiwuok in idhi timo gik moko oko mar chik to ikumi. Koro kumo ka kum ni kod kaka itime. Nikech mae en telo mar oganda. Ichalo ng'at ma otimo gima ok nie laini kod kaka oganda onego bed ni wuotho, dak kaluwore gi gik ma awacho mag luoro lwar, dak achana, rito piny, timo liswa, lamo Nyasaye. Koro mago nitiere hatua mibiro kawo ne jok motimo gik man oko mar chik. Erokamano ahinya jaduong' kendo ruodh goro mar duol mar jodong Luo bade ma Nairobi ka. Nyakwar Ramogi wadhi nyime kod twak kod Peter Ahago ma en ruodh goro mana kaka osewacho. Winjo kaka owuoyo kendo chano wechego kaluwore kod katiba margi. Nyaka gie sani, bende nitiere rombe ma utimo kokalo e bwo chik ma maru mar neno ni riwruok mar oganda kata jok miwacho ni oke ok okuong'-gi to luong-gi? Watimo mano e Nairobi kae wan kod ing'e ni ma en town opogre gi dala kucha. Koro Nairobi ka wa keto structures ei constituency ka constituency. Wan gi constituencies 17. Koro e constituencies go wan kod duonde. E duonde gi nigi officials megegi madhi adhiya piny kamano nyaka e ward level. Koro jogi romo. Jogi ka romo to gigo mbaka kaka dwariwre nikech riwruok ni e gima duong'. Kwaseriwre to wang'iyo ni ere kaka dwapuonj jowa nikech wayudo ka nitiere jok mang'eny sana kane wachako wachni. Ji ne nitie ma okoso joma gipenj penjo kuonde ma degiyudie rieko. Koro nyaka ne wachak tich tijni e duondegi. Waneno ka ng'eny ji biro riwre kodwa kendo wabe wawegi wawuotho ma weekend ni wadhi dhi e duol ma Kamkunji. Kamkunji wantie gi romo maduong' mar Luo Council of Elders. Waromo gi jo Kamkunji go, oganda Luo modak kanyo. Nikech waduogo wayudre kamoro ni yani, wan kod jotelo. Jotelo mwayiero kowuok e piny ward, wan gi jotelo ma constituencies moyier, to oganda wa ng'eny Nairobi ka, to oganda wa oke. Koro waduogo wang'iyo ni jogi kapo ni nyalo riwre ma kata kochopo ndalo yiero, to gi go kura ka giriwre, ginyalo yudo ng'eny jotelo moganda wa nikech wayudo ni oganda wa motelo kaka koro mantie sani, ng'eny jowa yudo konyruok e tiendgi. Koro wabed mamor sana ka wan kod jotelo moyier mag MCAs to kod MPs mang'eny ei Nairobi ka. Koro seche ma wawuotho kwariwo jowa, wapuonjogi to wanyisogi nyaka ber mar telo, ber miyudo ko achiel kuomu obedo jotelo. Ei kindeni ma utemo dhirogi, bende wach moro nitie ni jodongo matinende ohero omenda, pesa. Ni diego kacha ya ni Nairobi ka, to samoro yor menyo, inyalo go kwano kaka inyalo chudo. Mae chopo kanye ma koro ji dhi ataro mar katiba ma uketo kaka jodongo? En adiera ni ok ni jodongo masani, en jodongo moko masani, to nitie jodongo ma moriere ma kendo dwa nomak gimoro gi lwetgi ariyo to timo gimoro e ratiro. Mago nitie ma wantiere go. To nitiere jodongo moko bende ma kiliero ne omenda no to nindo ok bi dhi e wang'e. Ogombo mana piny oru sadi odhi okaw gino. To ok dang' itame nikech ojaduong' to kendo bende en gi haki mare, onge gima inyalo timone. Koro watemo atema wuoyo gi dhano nikech dhano en ng'ama iwuoyogo. Dhano iwuoyogo inyise ber mar riwruok. Nikech kapo ni wariwre to samoro omenda matin moneno ni onyalo yude mang'eny e mbele kucha ka weche olokre. Nikech samoro iyudo ka ng'ato dwa mana ni oyud school fees. To kapo ni mbele kucha weche oyud olosre to wach school fees ni sirikal loso ba kendo koro gima thage cha ok timre nade, ok bedne matek. Kuom ranyisi, aseneno jotendwa motelo sani, ng'eny nyithiwa yudo konyruok e yore mag bursaries kuonde ma jotendwa ma joluo nitie. Aneno ka joluowa medo konyo ogandawa e yore mag bursaries seche ma bursary igolo imiyo ji. To mae kapo ni idhi ikawo omenda moro matin, ng'ato miyi siling 200 to iyiere kata samoro ja dhot machielo tiweyo ogandau, iweyo jadhodu. Jadhodu mabiro miyi priority ni ka gimoro owuok to bende okwongo ng'iyo mana jodhoodgi nikech mano e kaka koro Kenya nitie. Ogandau mokwongo. Koro wan wakwayo mana jogi ni ooyo, piny ondiek ok ochamo, kech dichiel be ok bi negi. Wavumilia to kwaseyudo teloni to gik mang'eny sana mabobiro mabecho moingo kikawo 200 sani to iwito telo. Ka waseyudo telo ni telo mane? Telo wan go kaka mag MCAs. Ka ji ng'iyo mana telo mamalo kende mar ot marachar cha. Telo chakre piny. Ng'e ni owadwa jakom kapok Nyasaye nokawo, nokelo gimiluongo ni devolution nikech noneno gigi chon. Telo nitiere e piny. E ward level kae wan gi ng'ama iyiero mimiyo teko miluongo ni telo. Jatelo mar County Assembly, MCA. Wan kae kod MP, wan kae kod women rep, wan kae kod governor. Magi duto tete gin telo to kendo gin gi benefits. To omiyo sirikande bende wan ga e ariyo, sirikal mamalo to kod sirikal matin. Koro mantiere mapiny. Koro jowa nitiere ma pod ok ong'eyo ni piny ka ikwane kendo sama itimo pok ipogo kaluwore kod en ma entie piny ka. Sirikal osekwane bong'e ni entiere piny ka, koro pok biro ne ka. Magi omiyo wadwa ni ka wanyalo yudo jowa ma oyier ma sama ipoko to koro wawacho mana dholuo sama ipoko itoko. Yes. Ok wawach dhok matek to dibedie maber zaidi. Koro magi gik mwatemo wuoyo go gogandiniwa mar ni mondo watem matek kabisa mondo jowa oyud telogi. Mondo pok obedie maber mopogre gi kaka samoro nyalo betie ka obor kodu kidhi kata e jikon kamitoke tikoni chung' Mabor. mabor kendo iwacho mana kodi dhok mokiwinj. Kuom ranyisi, constituencies 17 mwantiego Nairobi kage, wan gabich kende ma samoro idhi e kamjumbe to uwacho dholuo. To wards gi bende kuom gi 85 wan mana kod MCAs 26, mano kiriwo moyier to kodi mogwel. To nitie wards moko ma wawito nikech jowa larre kendo jowa ok dwa yie telo mar nyawadgi. Seche mwachung' kata mana ji 8 ma monagi to ng'at achiel ma wacho dhok moro machielo biro e kindwa ka to yombowa kendo koro ineno mana koen oboduoko ng'iyo jogi. Koro kae ma waywak ni de wang'e, de water achiel kuomwa ma koro wapoka poka kwa wacho dhowa. Okay. Gik moko bedo maber. E Nairobi ka ji odake mogajore ogajore, ok oganda achiel ema odakie. Un kaka bad duol mar jodong Luo ma Nairobi ka, utimo nade mondo uket tudruok mar osiep e kind oganda Luo kaachiel kod ogendini mamoko? Kong'e ni samoro gimiwachono ok gin ni joluo kende moromo tero ng'ato samoro e kom. Nyaka bed ni oyude osiepe moko mawuok oko. Be otimo rombe kod jodongo mamoko kata kidienje mamoko mag jodongo mamoko mawuok e gwenge kuonde mamoko mar mondo ginywak lwedo dwaro mar oganda Luo. Ka gineno ni jaluo ni jaluo en ng'ama obidhore kendo ng'ama wacho adier kendo ma jaratiro. Be ma timore? Mano timre kabisa kendo king'iyo kaka ogandawa ma waluongo ni yuochewa ma wawuok go korwa kocha wa wuoyo kodgi kendo gibende gihero kuonde ma wantie kendo bende gihero ni wati kodgi kamoro achiel. Koro wanyisogi ni ng'at achiel ma en jaluo kichung' kendi tek mondo iyud gimoro to kwariwre mano emomiyo chopo kama wakoni ok ooyo guonyna toki guonyna toka aguonyni toka. Gibende giwacho ni yawa kwakonyou buyudo kuom ranyisi mbunge iyudo ka constituency ni kata mana gi wards abich ng'eny constituencies ma Nairobi kae gi gin wards abich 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 to wan kaka oganda mamoko gi donge bed wayude ward achiel to kanyo ema koro wachope kodgi to wawinjre ok en okay kara koro ma water wuodwa nie od bura mamalo to kuom kama unyalo yudogi nikech wards gi be kaka nopog gi nitie kuonde moko ma wan ema wanyalo bet nitie kuonde moko ma joma chielo ema nyalo bet koro wawinjre kodgi to kama ung'enye ni wakonyu mondo uyudi to wabende kama wang'enye to jou odake ni jougi oriwre gi jowa to wabed gimoro achiel to mondo ng'atwa oyudi. Koro en mbaka mwagoyo nikech kichung' kendi to tek kabisa mondo uyud kombe milarogi nikech kombe gi iwinjo kiwacho ni power power ber to power ni nitiere ka utiyo kode maber to okonyo okonyo kabisa nikech mae koro e kama ji koro oseyudo ni tendwa oganda ji te wache wabe koro ok dang' wawach ni wato koro wan ok wadwa wacho ni telo marwa wabe wadwa mana telono mondo ka nyithiwa nitiere kuro to wagoye e simo ka nyithindo nikech ofiswa mar Luo Council of Elders ni ji bire gi dwaro mopogore opogore nitie joma biro irwa dwaro school fees nitie joma biro irwa wacho nakwamo Nairobi ka nitie joma biro irwa nikech kae koro wabende waonge gi gimo gi agulu moro madwa golie kony to wamiyogi watudre mana gi jowa ma bende nie power gi ni ng'ama kama nigi shida ma kama ere kaka dang' ukonywa mondo wakony ng'ani to giyudo kaka gikonyre. Erokamano ahinya jaduong' Peter Ahago kuom duoko ewi wachno. Penjo pod nitiere ka. Kinde ma chien thothne iwacho ni jaduong' ema ne luongo ji. Jaduong' ema bedo piny to kosepimo wach to ong'iyo to owacho ni we aluong ng'ane gi ng'ane mondo gibi ane dalana kae. Iluongo ni gibi e koma mar duong' mondo apenjgi e wachni kata ng'adnegi e rieko. Ochopo nade jodongo tinde iluongo igwela gwela ni biuru kama kama wan gi romo mar siasa to jodongo e wi pikipiki pup jaduong' ringo dhi kono ma ok opar chien. Ang'o matimore? Nitiere kama makosa osebetie momiyo mano timre to nitiere kama be jaduong' kodhi to onge makosa motimo. Koro tegemea ni jaduong' ni odhi kanyo timo ang'o. Kuom ranyisi bura manyo nitie Homa Bay ne en bura mane oting'o oganda mang'eny to nitiere gima ker ne nyalo mana nyiso oganda gi kosiem kaka nosiemogi no nadwa ni utim kama direction munyalo chiwo ni timuru gima chalo kama. Mae opogre kendo gi jok ma dhi ka ker nikech ji dhi ka ker ji dhi ka ker mang'eny kabisa to ker bende nyalo wuok e dalane kodhi timo gimoro gimodhi timo no en gima chuno ni nyaka owuogi kodhi otimo ok gwel agwela kaka iwacho ni tinde gin giwuotho awuotha aa ok onego bed ni jodongo wuotho awuotha jodongo gin joma iwuok idhi e dalane en kingi ka king emidhiye kingi ok wuog wuotho awuotha e kor piny to nitie kama onyalo wuoke e dalane throne mare kodhi timo tich kamachielo. Kuom ranyisi manyotimre Homa Bay, ker ne odhi wuoyo kod jopiny. Nodwa noyud oganda kacha, nikech oganda ka be ka koro iwach ni ara wadhi uru ka ker. Koro nitie gik miluongo ni dynamics, opogre opogre. Ndalo machon cha gi sani gik moko opogre. Wan kaka koro Nairobi kae kuom ranyisi. Samoro ang'e ni Unenoga ka jodongo nie offices mag jotelo. Oluong gi ni biuru wagoye mbaka. Gi samoro jatelo ni ok dowuogi odhi e ofiswa, wan gi ofis Shauri Moyo. Kowuok kanyo bodhi kucha, samoro ok nyal bedo maber ahinya, ok nyal bedo mayot ahinya. Koro bedo ne mayot kata wabe bedonwa mayot ni mbaka mwadwa goyo ni ka nitie kamoro mokwe maber to wanyalo dhi to wago mbaka ni kamokwe maber. Ma ok nyis ni jodongo koro wuotho awuotha onego bi irwa. Kaka kae wan kapango, to kapango ka minister ok ang' ni wuog e ofise kacha itere e Shauri Moyo kucha nobiro e ofis. To ofisni be en mana ofis modesi ok kama ogai odake. Ogai odak kumoro nono. Koro magi gin gik mwa bende wanyaka wang'e ni dynamics opogre to wawinjo gi kaka gibiro ni ma to onego tim kama. Gin agina gik migoye mbaka. Okay. Mano emomiyo wan ka jaduong' Ahago mondo ji ogo mbaka. Samoro inyalo wacho ni chik moro ok nyal gol ka ne ji ok obiro kata ka ji ka jatelo ne ok odhi kama ji ng'enyie kuom ranyisi. Sani ute mag fwambo nitie. Ang'o ma mono samoro kaka duol maru inyalo bedo piny to wacho ni wada wuoyo gi ogandawa to ute mag fwambo ji bedo godo moloyo dhi e galamoro mar siasa kata moluong kod jasiasa. Mano bende gima nyalo bedo maber to gin gik ma ka ji ogoye mbaka to ji neno in koda nikech ijaluo mana kaka jaluo. To inyalo neno gimoro maber ma samoro ok ane to wariwo paro bedo kamoro achiel to gini wakone aya obed mana kama to mano be pod ber abera. Okay. Koro gini ini bende omaki koro kel akela pachi maber no gi ng'ama chielo kel pache maber to wakone ooyo wan joluo. Koro kiwach ni wan jofwambo ang'e ni ko ijafwambo to wa joluo do bed ni ober ka watime kama to paro no waketo kamoro achiel to mano ema watimo to wuok maber nikech kowuok maber oberni to bende oberna to ober ne ng'ato ang'ata to ber ne oganda wa te. Erokamano nikech iwuoyo e lo Nairobi, aduogo kodi Nairobi matin. Wacho ni kwano nitie migoyo kod osiepe mosenyiso adieri ni inyalo ti kodgi kanyakla kaka joma jodongo gi jodongo mamoko ma mag ogendni mamoko. Upango Nairobi nade? Nikech kong'iye to penjo nitie mathoth ahinya ma ing'iyo ni samoro ipenjo ni to koro e lweny e ng'wech ma ji dhiye ni Nairobi ka en chuny sirikal hie mar piny to king'iyo kata mana siasa mar piny kata kopo ni jodongo ok donje e siasa to wach ni utudoru nikech gima ji dwaro en dongruok mar oganda. Ni chako maber kiwacho ni inyalo chiw chik kata yo mowinjo bed ni iluwo e yore mag rito piny. Machiel kuom gi e piny masani en weche mag telo. Telo ibiro kakalo yore mag siasa. Kata telo mamoko mag ruodhi, jolupgi, kamano kamano nyaka jodong gweng' mating'o jatend piny oromogo. Nairobi ka ugoye siasa machalo nade? Nairobi ka wan ing'e ni ok wan josiasa. Yes. To uwuoyo gi josiasa kata joma dwarogi e yo machalo nade mar ng'ado negi rieko ni kae kama waparo ni ber kata waneno ka ber kaka jodongo. Gima wanyiso jowagi ni kaber to onego bedie ni wanie go jomoyier mang'eny moingo kaka wan go sani. To ere kaka iyierogi? Iyierogi kaluwore gi riwruok kod achiel ma wabetie. Koro gin wanyisogi ni gima watim wadwarie uru nikech ing'e ni ng'eny josiasa kata josiasa ohero mare kabisa. Riwruogni to in emihero an ema ahero to en odwaro gima dang' mi ochop kacha. To watemo nyisogi ni in oganda Luo wateme timo gimoro ma kata in ok iyudo nikech iyudo ka samoro joma dwaro kom achiel gin ji 10 ma joluo. To watemo nyisogi ni ooyo mondo mi wayud komni to ng'at achiel emidwaro nyaka ubende uyie yieya mondo wati kamoro achiel. Koro en gima ok yot ahinya to watemo wuoyo kodgi ni nyaka wabed kamoro achiel mar mondo mi jowa oyud kony nikech wan watelo atela to nitie ji mang'eny e chien ka to ng'at achiel ema nyaka yier. Koro mano nyaka gikuong ging'e ni ng'at achiel ema nyaka yier to nyaka nitiere kama nyaka gichiw misango to mano ema kelo koro sitho cha. Ni ng'at ma wabro yierego kaka joluo, joluo ma ma jodong Luo, joluo ma jolemo, joluo ma jotim ohala, joluo ma waluongo ni professionals ma bende nie ei piny owacho. Wabiro bet to wabet gi jaluo achiel mawacho ni ooyo ma ema wadwa nobednwa e komni. Kuom ranyisi ka en ma governor kata ka en ma president to mae ema koro iwuok idhi sidho ok aina ma waneno gi. Koro mano kotimre to tiende ni en jaluo achiel ma joluo te omiyo lwedo to mano e kaka itime to wakanyo gi gweth. Koro wawuoyo kodgi kwanyisogi ni riwruok mokwongo nyaka wariwre. Adwa penji apenja penjo moriere tir nikech ng'ama nyo osidh Nairobi ka en Babu Owino. To en kuom ranyisi nyaka gie sani ni jaluo mane osewuok oko ne dwaro kom mar bedo gavana ma Nairobi nyaka gie sani. Moseyango alanda kendo oselando ayanga ni odwaro ni mondo otim mano. Nitie kaka unyalo ng'iyo ng'at machalo kama ma ok ong'i duond bura ma entie kata yiengruok mare ka koro iketo oganda, ikawo oganda mar Luo iketo mbele. Iwacho ni kata dibed ni samoro en oko kucha, omenyo oko e yo machalo kama, to nikech en ei oganda ni, wang'aduru kode mana rieko kwadhi mos mos nikech ma koro gir oganda ma ok ong'e ni ma en gir Babu Owino kata gir duond bura machielo. Ma be utimo kaka joma dongo mondo riwruok kata kwe kata yuto mane iwacho ni oganda oyud cha obedie kopo ni ng'at achiel ema nyalo bet ni osetimo ma. Babu Owino en wuodwa kendo en wuodwa mwahero kabisa ma kachop ni koro isidhe to kendo wan madwagomb nosidhe kabisa kata obed mana ni en gi riwruok mar chama machielo ma mok ma wayango. Gima timre ni nitiere rikni. Inyalo we ni rikni kara irikni. Sane pod podi. Yowuot Luo adi mabiro wuok madwaro komno to gi riwruoge mag chama mage gi mage gi mage. Koro go mbaka ni nyaka waket thuolo mar go mbaka. Ing'e ni kwa rikni ni wadwa mana ni watim gimoro mok waluwo yo moriere to gik moko ok wuog moriere, wuok mobam. Wahere kabisa, en wuodwa. Adier en gi lek mar bedo governor ma Nairobi. An awuon nowuoyo koda, banyise makosa manobete. To kona ni makosa noset, o admit ni makosa notimre. Koro nowuoyo kodi bang'e koso kapodi kapok otimo ka kiny idhi tim mano nikech ok onego wan kaka Council of Elders isolowa sola. Wabet piny to waneno gimoro kaka dhi wuok to wapango to wa consult be widely. Wa consult ji ka professionals, wan gi jo ohala, wan kod jok ma jolemo mabe dongo dongo ma joluo, to wan kod elders e Luo Council of Elders. To adier winjruok betie. Koro iyudo koa kanyo to gik aina ma koro nitie miwacho ni pogruok gi ok betie. Koro en ni ringo dhi timo gik moko kapok jogo obet piny ogoye mbaka nikech adiera mantie jaluo kende ok diyud ombulu bater ng'ato obed gavana. Nyaka iriwri gi ogendini mamoko mamoko. To koro nyaka ochak kod odgi ma jaluo ka. Ka jaluo ka nochako go nade? Ere kaka nochako? Kata un ne ok uneno mana kisitho. Koro gigi gin gik mitimo gi procedurally. Emomiyo wawacho kama, ma kata en kama entie adwa ni mondo uwinj ma. En wuodwa mwahero. Onge wuoyi machielo mosewuok, to wuoyi biro wuok ma joluo. Koro gima timre... Udwa rito nyaka karang'o ago ka saa bende ringo. Ing'e ni en samoro en ng'wech, samoro en ng'wech ma ng'ato dwaro ni koka chake sani. Ok ing'e ni samoro inyalo rito arita to kidhi pocha to koro pod in mana kendi to bau nosego chon joma nugine ka osechako ng'wech mosesidhgi ma nikech samoro politics be en perception. Iwacho ni ne waneno ka jaduong' Peter Ahago noromo gi Bati kama chande. Chal ni joka nochopo e winjruok moro, koro gin kweth moseting'ore nikech koro gin ji ariyo. Nogombo ni samoro mano nyalo bet, ok ang'eyo gima nie iye, but awacho awacha nikech koro en paro mar riwo oganda kendo yudo ne oganda lemo. En adiera ni chako chon loyo dhi ajuoga. To be en adiera ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Piny ondiek ok ochamo. Thuolo nitiere. Higa ma pod wan gi higa achiel. Yiero en higa achiel mabiro ni. To ng'e ni inyalo kawo time mang'eny kipiago le. Titong'o yien gi ndalo achiel. moloyo ng'at ma tong'o le, tong'o yien gi le madik ndalo mang'eny. Okay. Go mbaka ber, to dhi mos bende ber. Okay. To gi wuoyo gogandani. Okay. Mowadwa ne ok otimo. Koro pod wawacho kama. Thuolo pod nitie. Ma nyotim cha macha ni iluongo ni mok. Nyotimo mok korito penj ma penj. Chieng' ma wabiro bet, nikech pod wan pod ok wawito babu. Pod warwake kaka ogandawa. Mak mana ni wanyise ni dhi mos omera duog ir ogandani. Duogi mondo wago mbaka, mondo bati gini opodhi gi joma moko. To wang'e ni to ng'ano bende mantiere. To wakoni aa, mae kore rwadhwa. Ema wapiago tunge kwaore lweny. Koro nyo otimo mok, koro chako duogi, korito penj ma penj, wabwasidhe. Wachni mogik jaduong' Hago ne oganda Luo miwuoyo kodgi e chunyi kaka ruodh goro mar duol mar jodong Luo ma Nairobi kaachiel kod achiel kuom jokanyo e duol mar jodong Luo maduong' kiwuoyo kod oganda e kindeni ma koro weche wuok ka kod kacha, chung' bedo mopogore, paro bedo mopogore e kinde ma piny ringo kama. Jodalawa, oganda koganda nyaka riwre. Wan kaka oganda Luo ok diwewa oko. E Nairobi kae wan gi constituencies 17 to kod constituencies ma counties ma oko kaka Machakos, Kajiado kod Kiambu. Wan gi Luo community in Kiambu. Ma Machakos bende nitie Luo community. Ma coordinator wa en Moses Osino. Timo maber kabisa kuom riwo oganda Luo. Gik mwawacho ni yani, wago kwano kendo wang'iyo gik moko matut kuom ombuchwa gi. Kombuchwa ma Kiambu ok dimiwa, ok dikonywa ahinya. To wago mbaka gi jowa, Kiambu en mana oboda, ok obor ahinya. Jogi nyalo go kata ombulu Nairobi, to gigocho Roysambu kanyo, to wayudo ombulu mang'eny mabedo gavana. Machakos bende kamano, Kajiado bende kamano, nikech Kajiado samoro ok dwa bed gavana, to kombe moko gi wanyalo bedo. Koro akwayo ogandawa, wadhiuru mos, waherre uru, wamakre uru, mondo wayud kombe Nairobi ka. To kok watang' ka pogruogni odhi mbele kaka jomoko dwa ni mondo odhi ni, to wanyalo wito kombe nyaka ma wantiere go gi nyalo bayowa. Koro wariwre uru kaka oganda Luo, to mondo waket jowa obed kamoro achiel. Wawe nyiego. Ng'enywa ohero nyiego ma wacho ni ka ng'ane ema dhi yudo, to koro an eri gino bawa wate. Wawe uru gino. Ka nyawadu oyudo, nyalo konyo ng'ama chielo kata okinyi. Jakora Mogero, kamano kuom kete buch jopiny. Wasebedo ka kod ruodh goro mar duol mar jodong Luo Nairobi, jaduong' Peter Hago, ma wabedo godo ka chakruok mar twak mar buch jopiny nyaka gie sani chopo koro e giko. Erokamano ahinya jaduong' kuom yudo thuolo mar biro fono weche gi yo manimba ahinya ne oganda Luo, kendo ageno ni oganda Luo bende koro fwenyo ni kanye ma gisebedo godo gi both, kanye ma owinjo bed ni gimedo ketie maino, nikech sinani e lweny nyakwara Ramogi bende riwruok e teko. Jaloko mara osebedo Liz Otieno, nyar Goto Simbo, jago picha mara Ben, director mara Alex Obado, kaachiel kod yawa ma bende en godo e kidieny mar 2 kanyo, gi yawa duto mosiro twak. Nyinga en George Batielo. Trevor Ombija oriti masani. Bed gotieno mokwe.